Samoni ndalu ng'ato dakite michwade siala. Eh, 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 jatelo to kare wach mane koka donjo e choo yawa ang'o matimore Ambo kasa yawa, ambo tera tera marach kaka oteri no. oteri marach Eh, eh. watiek kwa mondo awuogini watiek piyo piyo wa Aya, we wamba geng'ra gi oko ka ariti. e miya thuolo dakika apar tafadhali Sawa sawa. Gine baba Eh? Konya go boke moko kanyo ywera go kasto be aweni aweya kinde ibi idonji. Ato kiting'o gima iywerigo yawa. Ah, ok ating'o. Eh, wang'i ni moro ka. Eh, Baba, eh wuora. piny otuo, Eh, ayudo mana makonga. iyudo makonga. Eh, Eh, to jatelo makonga be iyweruok kod adieri. ah, tema Makonga. tema kawuono yawa. Ah, ah, mano pok ne watimo dala ka. Mano ok waywere. Idwa ni mondo mi gino olunga. Ani piny ema otuo jatenda. Idwa ni mondo olunga. Ah, Idwa ah, ok nolunga. lungi. Idwa nang'o? Idwa nolunga. Ah, ah. Kare gimitim, Eh, mano dog adoga. ah, wadog go amba ritgo mara. Eh, Eh. Iwinjo? eh, Waywere gi lawa ni mondo aweni thuolo. iweri gi lawi. Eh. Ah, dwachi. Eh, eh, jatelo. Eh, Donja donji ilosi, an ato asetieko. lawi tero kanye? Ah, law kanyo mecho, alosora go, law asecho mecho. Wang'i ane. Eh, donja donji ilosi owada. Eh, Chone manong'o ka iye okethore, eh, be iwinjo rufu? in ma ok in. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda.